paro mar proposal mar Raila. Bo wacho ni minaona tutoe ile section 2A. Aino kanine obedo allowed. No ka section multipartism obedo allowed. Koro to be no komando kende. Many is one of the most important contribution. Contribution and was mag pen check. Adwa ni make penchik kanyo mano penchik ma Raila Amolo Odinga ne okedo mabedo godo mano penchik mar higa mar 2010 nyakora muge Joan kineno kanyo mano pichni mabiro ni achiel kachiel e od bura mamalo kama jatend piny Kenya William Ruto nosechopo e od bura mamalo en kachiel kod min ode Rachel Ruto irwake kanyo kod speaker Moses Wetangula kachiel kod Amason Kingi wantiere kanyo kod Chief Justice kata ogai mar do Martha Koome jalup speaker mar od bura mamalo Amason Kingi ja ten kweth mathoth e od bura mano Kimani Ichung'wah, Junet Mohamed benaneno kanyo Governor County ma Homa Bay Gladys Wanga jod bura masuba North mano Millie Odhiambo Rosa Buyu benaneno kanyo jotelo mopogore opogore rwako jatend piny Kenya William Ruto e od bura mamalo Ledama Lekina kachiel kod jotelo mamoko mane ochopo e od bura mamalo pani ringre Raila Amolo Odinga nitiere od bura mamalo kanyo kendo jatend piny Kenya William Ruto bende koro riwore kod jotelo mamoko mago mag jotend migepe jod bura kachiel kod jotelo mago mag doho e pacho kae mar mondo mi gichiw luor mar gi mogik ne Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga en statesman ma iwacho ni ik makamae kata nyasi makamae mar kopo mogik mar jatend piny mar ogai mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga en chenro ma itayo kod sirikal mane momiyo ineno kanyo ka jotelo mopogore opogore kachiel kod jatend piny Kenya bende ochopo kanyo mano jatend jolweny Charles Kariri kachiel kod jotelo mamoko bende koro ochopo kanyo mar mondo mi gichiw luor mar gi mogik ne moluor Raila Amolo Odinga ma koro nowito ngimane chieng' tarik 15 dwe mar 10 mano mahigane ma en mana kita nyiso luor mogik ma ichiwo ne Raila Amolo Odinga kalore ni en achiel kuom jotelo marauma ahinya e pacho kae josiasa kata jasiasa marauma ma ibo bed ka iparo e pacho kae. Daniel ang'adi e kinde makoro ne dwa wacho kaka Raila Amolo Odinga nokedo bwa bedo kod katiba manyien e pacho kae. Koro katiba masani omiyowa thuolo ma wanyalo wuoyo wanyalo wacho gima ni e pachwa ka waonge luor ni ntinga maluwa mabro mako wabuti mor mabro keto detention pen chik ni Raila ne nogore ni makata na ker masani ne no pingo pen chik mandalo man nikelo pen chik en ne wacho no Raila no wacho yes to sani koro pen chik ni ema watiyo go wate to jiduto hero pen chik makata ker masani obendo ohero mna pen chik manino pingo cha oro no mondi idwar consensus which siasa iwacho ngani leadership a leader must rally other people to buy his vision. Leadership tiende ni in jatelo jasayo mi telo to telo ni okonego bedne in gi vision mari to ka inyalo convince jomoko